2014 nyaka 2022 kimedo pending bills mag gi te oingo mar pending bill mar higa achiel ma en 2023 2024 ma wan gi 1.2 billion. Nitiere shida kanyo. Kata kopo ni gavana owuon ema onge gi shida, eh? To samoro jogene ma jombetre ne motegno matiyo e county nigi shida kumoro. Nitiere ng'ikruok moro matimore e county kanyo ende e wach pending bills gi eki. Nikech nanyisi kata mana biro kaendi kata mana nitie kode committee ma ok en gima muona go siasa e TV, nikech nanyiso gavana kobedo piny ni iyudo ka joge gavana ma jo finance ma gavana dhi kwayo pesa maromo kamae ni gidhi chulo, nikech nitie kaka ikwayo pesa kidhi chulo kembe. Ikwayo ni idhi chulo kembe 161, akwa kata mana 184 million nadhi chulo kembe 161. To kogik kama koro ichule, nikech kisekwayo ni mondo koro yieni mondo ichule, nitie gima luongo ni IFMIS, to nitie gima luongo ni IB kama koro ichule, bengi ma koro ichule. To koro iyudo ka list mag kembe ka koro ichulo 41 companies, kembe 41 ma koro ichulo. Kembe 120 mane ikwago pesa kaendi odhi kanye? Nitie shida e wach pending bill ma Migori. Tawache kamiyo gavana luor ma mare kaka jatendwa ma Migori ni wach pending bills ma Migori wawe kele mibadhi moro amora mamono chulo jok ma osetiyone county ma Migori pesa. Nitie ka jogo eko maywak ni samoro kata mana wach mag pending bills go eko gima mono gi chudo en ni nitiere joma tiyo e county ma samoro dwa mondo mi